documents. Yes. Nitiere barupe moko mane auditors ne dwaro kuom office CDF to ne ok giyudo. Koro ma penjo moko nega penja penj mana fund manager mheshimiwa. Penjo no onego penja onego kata naneno report miwacho ni abe. Yes. Nanene gazette. Ka jo gazette mar Standard Sunday moro mokalo ondiko ni oketo picha na nyingo ok gindiko giketo picha to ni MP gindiko ni MP Awendo. To giwacho ni Awendo $125.9 ni ne ok waketo supporting documents. Koro ne ok wanyal prove kata ne ok ginyal ng'eyo ni pesa ni nodhi e basari koso dhi kure. Adwa keto bed clear. Namba chiela sekoni ni ng'amonego bed ni keto picha ne kanitie both kata kanitie chich ni pesa mar CDF okotiyo maber okonego bed mjumbe. Okay. Maya to mano to koro is beside the point. Point en ni ya e higa ma jogi jo Standard nondiko ni 2023-2024 pesa mane wayudo te en $1,656,593,720. To chik mar NGCDF kanyo wacho ni ei pesa ma uyudo te ma unyalo tiyo go e basari ok kal 40% mar pesa ma uyudo te. Unyalo mana tiyo gi up to 40%. Koro kata kapok wadhi mbele kigolo 166 million gol 40% mare mano ka watiyo go te ka wadhi mwatiyo gi wamiyo jopiny nyithindo up to 40% en pesa di jogo kwano koro nyalo go kwano 40 by 166. Yes, over 00. Okay, over 100. Unyalo go kwano ng'eni en pesa di kanya kwa mgajua. Yeah. Koro wan higa miwacho ni ibiro nwango ka pesa manotiyo e basari kata kane watiyo gi up to 40% to en about 60 million. Okay? Mano kane watiyo gote ma ok en 125. To kendo mano motiyo ok ni mano pesa mo wakawo mo wamiyo nyithindo go mo miji basari ka wamiyo jite basari. Lakini jogi tino ko wacho ni $125 te ok wanyal support kaka notiyo. Onge $100,000 onge chieng' ma constituency achiel nyalo gole 100 million matigo e basari kende. Ok nyale Kenya mangima ok nyalre. So mano kende mokwongo miriambo. Then wane higano ne watiyo gi only 31% mar total allocation mar 166 ni emane watiyo go e basari. Mane en $893,039. Kalure koda chik mar CDF. Kalure koda NGCDF wacho kacha ni unyalo tiyo gi up to a maximum of 40%. Ma kigolo 40% mar 166 and about 60 million san kanyo. 66 million. Yes. Ma nyiso ni kata mano kende dine wati kata kode up to 40% nine wati mna gi 66 not 100 not 129. Okay? Aya. Igano ne watiyo gi 31% mane en 51 million. Koro mar jogi ni ne en miriambo. Taparo ni gini siasa moro nitie. Donge Auditor General emane gi quote. Wea koni Auditor General nyucha ndiko barua ne Auditor General harito duoko ndiko barua ne Standard Media Group. To kinwango style mane Standard oketego an bene ne oko chando wiya nikech winjo gik makoni mabeyo motimore mane week ma president nolimo wae kech gini president olimo na Thursday to Sunday report ni owuok. Kapok jiogo mbaka ber mane president okelo ne Awendo to inwango ka wacho se wuok e Standard kaka $129 million ke otimore na 25 million. Then gimachielo nitie documents ma jogi owacho ni supporting documents ne okochiw during the time negitimo audit. Sama negitimo audit. So adwa ni jopiny owinji jogi ok owacho ni personal. Nitie ka jogi odhi office kata during auditing period to ging'iyo list mag beneficiary students mago nitie. Okay. Ging'iyo list mag beneficiary institutions mago wantiego. Kendo ging'iyo kate checkbooks. Ging'iyo check leaves giga benodhi against kaka gigi chalo e bank statement. Donga diera? So magi to ne ging'iyo magineno. However, nitie supporting document ma samoro nyalo bedo ni onge kato leo chopo by the time ma jogi time auditing. Gin documents mage. Ka wachiwo basari checks to wakawo check to attach gi acknowledgement letter
mawuok e ofiswa. Acknowledgement letter ni obedo imako gi check samo mi janyuol to tere school. To jo school kao check to sign ne acknowledgement letter oduoge CDF office manyiso ni giyudo chegni. Jowa mang'eny tinde kosekao gini modhi kucho mokao check motere school ok duognwa barua ni e wang' sa. Mano kata sama wawuoye ni kata tok ka report no nyusi wuok ka temo cheko nitie kata joma ng'eyo mano kao checks to kata nyaka sama wawuoye ni mano kao last year. To pok giduoko acknowledgement letter. Barua mano wuok e CDF office mano mak gi check itere school to kiduogo. Mae to timore. Kendo gima adwa kwayo jowa ni kapod bed ni basari ni chiwo to ko mi check gi elweti mi dhi ge school to form cha adwa ni ka school ose sign ni to mana kaka in garaka e dhi omo check cha e kaka ibed garaka e duoko form ni e office nikech magi e documents maka joka ne okoyudo to wacho ni documents supportive documents were not provided. Ok ni ne giyudo ka pesa lal. Onge ng'ama wacho ni pesa lal. Owacho ni documents were not provided. Documents gi jonyuol ma wamiyo check otere school emonego be ni duoge. Chon kane wachako ne wakao checks gi ne wakete posta. To ne tero nwa jo posta ne rito magicha bed signed maduognwa. Lakini ne kao karibu dweche 2 kapok space gichochope school. Koro jonyuol gi emano ywaknwa ni gini kao time ang'o ma mondo umiyo gini e lweto water. Koro janyuol biro ka nyathi oseneno nyinge kacha koyudo nego beni miyo basari to biro biro office to odwa rito gini kimiye en odhi kamano ok oduogi. So jonyuol mapok oduogo gigi mawinja kwayo ni okaw barupe gi oduoki. To kendo in future joma nye wamiyo to ok oduogo gini ok wabimiyo. Koro ng'ama nigi form ni okaw gini oduoke office CDF. Eka koro next time obiro qualify timiye basari. Mae gima notimore. So jo Awendo onge kata nduru manolal. In fact igano nochuno ma waintaboro nikech applicant ne ng'eny. Wan basari wamiyo household ka household mokwayo. Ka in gi e ot achiel nyithindo kwayo 2 3 at least ot ka ot watemo ni nyathi achiel oyudo. Basari ka jo standard dwa ng'eyo kaka basari tiyo Awendo to kik gidhi gi penj jo auditor general, gidhi gi penj ja Awendo ground to biro miyo gi. To kik jo siasa moko ti kodgi e temo rucho ber ma gigewa timo kocha kata ber ma watimo kucho mondo giruch gi ket headline gik moko manono. Jo siasa gi jo siasa magi mheshimiwa. Ing'eyo ni ber ji ok aluong ni ng'ato ok adwa wacho ni ng'a but kata